kwa kiwango gani. Jopuonjre masomo weche mag konyo jochiw thieth okwayo piny owacho mondo omigi lesen manyalo konyogi yudo tije e kuonde thieth ma pachoka kod mapinje maoko. Giwacho ni onge mar oboke manyalo konyogi yudo tijego osemiyo giyudo thuolo mag tije nyati osiptende mag piny owacho kod mago mantiere pinje maoko machalo Canada, Germany kod United Kingdom. Bende giwacho ni osebed ka ithirogi e kuonde tijegi moko kuom lakteche ma gisebedo ka gitiyo godo. Jakom riwruok ma jolony laktechego Anthony kata jokony laktechego Anthony Wang'ombe wacho ni osechopo sama koro nyaka yang jokony laktechego kendo migi luor mowinjore kodgi. Nowuoyo e nyasi mar sidho gudu mar 150 mar jokony laktechego e kar tiegruok margi mar Milestone Institute mantiere Thika, kama okwayo rawere matindo mondo mi omed ndikore kendo odonjie kuonde mag tiegruok makamago. Sababu kila mtu anakuwa amebarikiwa kivyake. For example, hii course tunafundisha leo ni course ukiwa na D- una qualify kusoma. Sababu is a professional short course. Na ukishasoma hii uko na uwezo wa kwenda kufanya kazi mahali kwingine. Na ukiangalia kama nchi za huko nje wanalipa pesa mzuri sana. Wanapata palawa, unapata unalipwa 2,500 pesa ya Kenya. So ukifanya masaa 10 kwa siku, si hiyo pesa mzuri? Tarajio yangu ni kuwa tukimaliza hapa tupate kazi, licensing, alafu ndio tukue recognized. Juara tukiwork kwa hospitali kuna challenges mingi sana, especially unawezaenda kama caregiver alafu nurse anakumistrate. Previously this particular cadre have been called patient attendants, especially in our private facilities, and we want to invite and to encourage public facilities to uptake this particular cadre of people. We know that we have shortage of nurses. You'll go to hospitals and you'll find that your loved one has not been fed. You'll find your loved one has not been tanned. You'll find your loved one has not had a change of clothes. You'll find that your loved one is lacking the basic care that they need. And therefore this cadre also comes to feel that